impact mare mar kelo weche mag fwambo. Mana achiel kuom yo minyalo gibedo identified godo, mamiyo imiyogi puoch kod pak kendo gibedo awarded gik mabeyo magitimo. Mano namba achiel. Namba ariyo, ka nyisi joma ne Chris miyowa from Kitui, everyday actions, gik magitimo pile pile. Awinjo kiwacho nosidho kiluongo mondo bi opuonj jopiny to obiroga. Gima ng'ato timo pile pile makelo lokruok. Kizungu wacho ni heroes can be ordinary people, but gima gitimo nyalo bedo extraordinary. Mano miyo koro mondo ifweny ni ng'ani en ng'at moro ma ordinary, lakini gima otimo ni is extraordinary, lakini otime bende pile. Kizungu wacho ni to bende otime consistently. Maka idwaro Wilberforce mondo bi, to is available. Jite ong'e dholuo, kendo ginyalo wacho maber maloya. But bende otime consistently, botime seche te, makimanye to konyisi no onge. Koro mago e yore namba dek, en ni to gima iwacho kata gimitimo no be inspire jomamoko. For example, aneno ka samane Chris ni kacha wuoyo kuom madam moro wuok Homa Bay. Tawinjo ka madam no wacho ni en gimotimo en manyo joma nigi autism gi joma ni living with disability. Ineno kaka paro no ero. There are people with disability. Giwacho ni people with disability. Joma nigi ng'ol. Gin joma nigi ng'ol. Gin joma nigi ng'ol. Koro yudo ka en gimotimo no odhi o inspire ng'at machielo cha, man gi ng'ol cha. Onene, kare pod anyalo bedo dhano. Kato bedo ni an gi ng'ol ni, nikech ng'ol no be koro gin gi kidienje mopogore opogore. Nitiere mental, nitiere physical gi mamoko. Koro iwinjo ka ng'at moro ma nigi physical disability, to ka Caroline obiro, to nyisi ni nitie gik ma bende nyalo timo, ma joma bende kawaida nyalo timo. Koro iyudo kibedo inspired. Iyudo ka ng'ato samoro biro gi program moro ma wuoyo kuom HIV and AIDS, for example. Tiwinjo kodhi wuoyo kode mo encourage joka, mo inspire joka, mo nyisgi ni as much as ni in gi tuo ni, but pod in gi chance nyalo bedo mangima kendo. Pod inyalo timo gige ni kawaida. Koro joma kamago, joma timo gik ma inspire in society go, gibedo identified easily. Ichaki yudo ka ng'ato samoro kaka koro Dr. Raymond Omolo odhi obedo kamoro to bukore ni an koro gima natimo adwa gedo ne mond liete. Koro ji iparo ni jadi mosebedo gi paro no. Iyudo ka ng'eny, but en koro time miyudo ka en particular. Ni an joma gedo ne gin mond liete lilo. To osefwenyore ni na society samoro ng'eny ne iyudo ka jomoko tho ka ok gionge kata udi mabeyo, nikech aneno ko samoro uketo gi e ute mag fwambo gi. Iyudo ka mama moro timo neno ni an ninda kamoro nono kata onge. Iyudo ka nindo kamoro marach kabisa. To nitie ng'at mo manyo bedo kamoro moparo ni gima nyalo timo en ni mondo volunteer. Koro ibedo ka ji ailagi ka koro kiny nyasi machalo kama obedo, to gibedo awarded, gibedo recognized, gibedo appreciated. Koro gikailago ema miyo wa identify jogi. To katieko, iyudo ka ng'ato, for example, ere kaka inyalo identify ni as much as ni jotugo ng'eny manyalo go mpira, tiyudo ka ng'at achiel kuom jo mpira go, kidhi kata piny ka luoku chibiro penjo ni nyathi matin kabisa, ni to bende ing'eyo ng'ato ni Dennis Oliech? To bro nyisi nie, to ipenjo ni an ng'a? Ni oja mpira. Nitiere yo moro manyo tugo go mabet loyo joma moko ka, mamiyo bedo recognized. Koro mago gik moko matin manyalo miyo ng'ato bed identified e gimotimo mabere maloyo joma moko.
iyudo ka ng'ato time to ok time kiwango ma ng'at machielo timore nade time. Koro gimotimo mabet pogore gi gik ma joma moko go duto timo ema miyo koro separate from joma moko bende duto te. Ato odiochieng' ma kawuono iwinjo kanyo ka Chris bende oloso kanyo ko jagoro mongirore e migao mar teko. Kanya kasani nyako Ramogi Ajwang' kineno kata kapok penji penjo makamane wacho ni sa saya kochakore sani to wanyalo dhi e county ma Kitui kalore ni iseneno kanyo ka Jolweny bende oseikore kanyo yo makare matiende ni jatend piny Kenya William Ruto nyadonjo ya lap mano ma Ithokwe Stadium ma yudore county ma Kitui sa saya kuwuok sani. Wanno kanyo ka welo modhiala mano moriwo nyaka jatend piny Senegal osechopo kanyo. To mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo mano koro en presidential escort motorcade makoro sani koro chomo achiel kachiel e alap ma Ithokwe Stadium ma yudore county ma Kitui. Mano ne nyasi mar Mashujaa Day ma higa ni mar 2025. Odiochieng' mibobed ka idhialo thuondi